ma travel luonga mana wach. Driver no wacho nani wach report ni. To mondo mi aduoke machuok. Governor ma Homa Bay Gladys Nyasuna Wanga Timang'o tiyo kendo tich neno ene governor mana tich ma kata mana otie kendo eno link seche mi Wanga timo ene mo eno link seche mi koro makata William Ruto we Okang'o koro kembe no we governor ma Homa Bay otimang'o Gladys Nyasuna Wanga Gladys Nyasuna Wanga tiyo kendo kata William Ruto ng'eyo makata William Ruto no sepako Mbadi mowacho ni Mbadi ongeka Mbadi biro ka biro jitetea tang'eyo Mbadi kaka ja od bura mong'eyo gima timo to mondo tarika parga Rio gi tarika pariyo gadek dwe mar 10 higa gana 2023 ne jo NADCO committee ong'ado bura ni mondo giluong experts molony e weche mag economy mondo nyisgi ni adiera makende ni kanye joma no biro kanyo endungu control of budget gi jomoko molony mamoko ne giwacho ayanga Trevor kata Citizen to gi Ramogi nolando ne giwacho ni gima hinyo jo Kenya ahinya en weche mag ushuru ka ushuru ok odwok piny to dwoko nengo ngima biro bedo matek emomiyo wan kaka Azimio proposal mane wagolo mondo mi waduok nengo ngima piny nowacho ni nyaka wang'i gimiluongo ni Finance Act 2023 nekeche iye kacha nitiere ushuru madongo ma injo piny jood bura ma korgi maya Murang'a to gi Kandara no wacho ni gimbe kara gini hinyo gi weche avocado to giwacho ni kara gima nwakalo mana ono gini nego wato wakia koro gichako ywa gin giwegi to ndiek to nyiso ka nigi tiyo namba 2 Ondiek nitiere chike ochiko mano biro gi report cha adwa ni kiyaka abiro migi kutoka piny kacha idhi som gi malongo to monegi som mainya en wach mar gimiluongo ni IEBC nekech iwacho tulo tinyiso wa pile ni ng'ata achiel to iduoko mar chik mar IEBC cha nitiere recommendation madongo mabiro konyo oganda and ma oganda nyaka ng'i mokwongo wang'iyo ni to ang'o momiyo ndalo ka ndalo kwadhi yiero dweche 6 dweche 4 ka yiero pok ochakore koko waloko chike mag yiero dhi chachowa koro wawacho ni dweche 18 kapok yiero timore nyaka waloki ei chikno nitiere weche mawacho niya ei jokanyo no mayiero jo commissioner ka ne gibed ji adi wawacho ni gibed ji 9 ang'o momiyo gin ji 9 nitiere jo LSK kacha ISPA kacha interreligious leaders kacha political parties e kidienje ka kidienje joma nie government joma onge government to gi joma onge parliamentary party kendo gi ji 9 mano nyiso ni ji nyaka riwre kanyakla duol ka duol nyaka winji en ok onya dwaro nikech en sani dhoge opong' ochamo minofu omor nikech en serikal ok onyal ng'iyo gima ng'ama migori ywak ng'ama Homa Bay ywak okia koro jomo yieng ochaji ondiek oyieng ting'eno ondiek koyieng obiro ga chaya mana ya chaya mwaneno to wan wadwa nyiso gima wang'eyo Trevor report ni en chako maber ochako maber nitiere rem to remni wanyalo loso ka wadhi mbele nyaka wachak iwacho ni chaka joluno go ngero ni chaka ne wasechako koro wadhi mbele to kuom mondo mi ong'e parliament no se publish chike ariyo achiel en IEBC mar ariyo en Ethics and Corruption Commission Ethics and Anti-Corruption Commission bill gimomiyo gichako gi mago nikech wang'eyo e sirikandni nitie mibadhi to mar IBC wang'eyo IBC onge to kaka wadhi mbele wabro medo nitiere gik moko mang'eny mane giwacho gigo endo wawenegi to gin mami to kama koro dhia rido bigore piny punglu daga chiel